Maxi. Onyulo. Bwana chaki duogo kendo bwana ito tiji dwa ero koni ahinya. Kosa geri ni. Idwa gero nang'o? Ageri ni landi waka. Ah. Mane kaka nyocha wuondo nyako moro. Ne yudo wendo. Yudo wendo wara bwana lakini Maxi sani ovelet nyiri ng'eng. Ng'eng. Ni yudo baby gal moro manyocha biro go kacha. Bana yudo macha to kare nyiri mage masani odong e piny ni bwana. Ni nyako no bwana yegi mano dhi otim. Ando ngawe keja no yue matin. Kadhi bayo ni bwana duga yudo bwana koro orodho nyathi jirani. Bwana ga pinje no orodho nyathi jirani kare gilaro kasuku. Kasuku ni kadhi ano no wachne. Kare mare modhi ga go lai. Tangisi onyulo. To wada ke wan bedroom. Mana be dhako ma wiye tiyo. To poden obiro nyago gi kasuku ibiro katedo gi kasuku ni mana lach. Mano nyako ma wiye be. Onyulo nitie nyiri moko osiepa makiweri go. Yani chalo mana ng'ama otieko chulo loan. Mana tadier. Mana tadier. Mana tadier mera Maxi bwana ito kareria kadiri dwa chalo mana gi kurutu to wito tin moingo mar kurutu. Nga. Kurutu. Wito dwa tin moinge. Bwana mana tadier nyiri moko. Mera man to chal mana lono mera magukinyi ka piny oru ni sambazie kredo. Omera. Kata ng'ama idwa gochne tedak kode ot. To mineno wachona dhoge to mit. Doge to mito mera ma ne moro na go weri gi mane pipo ni ja ata be ma se tuwa gi nyiri gi omera moro ne an go ma doge mit bilo nyaka piluok to mangisi ni to koro gi malet na no te obilo ma ka to komure kwani pana ma